Wane Lolwe Tv cheno eno Osemoke. Kendo liel. Anomoni makoyo. MC Jakakamega Spandito safu goto miso. Wane chunyi pasaka watiyo ka kuso watiye ke kawuono. Yes, Yesu nyocho se chier. Chamo pasaka nade? Yesu no chier kanye? Yesu no chier kanye? No Galilaya koso. Koso ka perna. No ko chiere odi? Ne oda no ko chiere. Why? O chiere oda tan gidhako. Wasemoke kendo liel. Anomoni makoyo. MC Jakakamega Spandito safu goto miso. Sani. Koro wuoda ban. Oyo. Manye ngufu, manye nyama moro. Ineno kaka sani koro wachal? Dong ineno kubiro. Onge. Chech no ken nyama. Ineno ok nyama. Ineno producer. Producer en whole package. Mari nigi mar producing en opogore. Producer en sani nyaka ibed gi kifua matin. Sani jo politicians odich gi ji. Iwinji kaka wan. Bro godho gimoro mena no. Bro godho gimoro mena no. Producer sani en blogger. Iwinjo? En bodyguard mar jamacha. Consultant. Media consultant. Yes. Analyst. Jago picha. Videographer. Gibongsa. Ilongo ni all rounded into one. Chalo Bensuda. Congratulations, Sir Excellency. Kiwe about Bensuda. Old package. Ilongo ni Bensuda nga. Old package. Joyce Akinyi. Honorable Dr. Joyce Atieno Sogo. Yes. Bensuda. Ajoy nya Yesu. Opuk nyak songo. Nyaka nyada machikara chuonyo. Yes. Ilungo ni Nyaroma Bay County, Machioma Bay County. Manyake onyango rabala. Mago pakruok te. Otuoni miyo man go gich bade. Yes. Miyo mago tich. No yombo kusoko yombo. No yombo. Kodhi e base mar ngware to ngiso jo boda ni chuo wetena. Ayudo koso kayud. Wewadwa. Imiya koso kemiya. Dongo miye. I think ni mama cha. The reason why she got that certificate, iwinjo. Nini packaging mare. Iwinjo. Packaging mara mo. NPA, iwinjo. Any public address system. Dongo so wacha gino ka. Any track mar road show, iwinjo. Any campaign manager. Any bouncer. Any operator kogol. Any candidates. Returning officer. Jamna moko gol. Okogol. Tene driver ne. Sabro kelo kasa yudo kom. Umiya koso kumia. I think congratulations to her. Okay. Yes. Congratulations to her. Yes. And all the nominees. But gimangeyo. Okay. Awacho karoko helmet. Mae mi Homa Bay. Yes. Homa Bay chu. Gima bende nyakinge. ODM. Yes. National Elections Board. NEB. Motel ne kod Mikae Catherine Muma. Negi wacho namo. The results were interim. Iwinjo. Lok gido luo. Results go. Lok ke gido luo. Results go. Poko puodhi. Iwinjo. Poko puodhi. Manyiso nango. Kiku celebrate podi. Correct. Algorithm. Kardogino. Algorithm. Yes. Party pod no ngur manu wuok Homa Bay kondete. Molin gala ngur. Yes, ndiwa. Lavenda ujala ngur. Bitis ogola ngur. Negi sepe do complain ne ODM kokalo a National Elections Board. Yes. Chances nitie. Gima no landi Homa Bay High School. Yes. Kumatika gasembe no chwadeji. Chami. Unyalo bedo ni ngama no mi otiko Homa Bay ka. Yes. Okidhi bedo women rep. Udwaru so. Nyalo bet. Okunyaru so Bensuda. Apenji. Bensuda no so siemo weg chama. Party no wacho ni ma en interim. Oyo udhi ketho gini. Apenji. Certificate mano mieno no ondik nango. Interim certificate. Koro kone go beno celebrate. Gimanyisi. Mar ariyo. King'iyo Homa Bay County. The great Homa Bay County. Awuok Homa Bay County. Yes. Ne onge gimiluongo ni equity, a sharing of seats. How? Umera, koyang biya nyaka pog lemu maber. Kure. Apenji. Yes. Dr. Joyce Osogo Bensuda. Wuok karachuonyo. Kenenchi? En chi karachuonyo. Yes. Manyar, okay. En chi karachuonyo. Manyar Homa Bay. Mano is okay. Karachuonyo kendo. Mano is okay. Karachuonyo kendre. Okay. Mana kijadak. Yes. En chi karachuonyo. Okonyar karachuonyo. Onyar kanyada. Yes. Kanyada. Wuno chiem. Nyocho miyo running mate. Yes. Karachuonyo. Mano Joseph Oyugi Magwanga. Yes. Shida ere. Haya. Kicha kidhi governorship. Didhi kanye. Whichever way. Yes. Dr. Evans Kidero nitie ka. Enye debe. Sano biro gilogo mopogore.
Oluongo ni Bwana Dawa. Independent. EK Dawa. Bwana Dawa ni gik moi, Musa Sir Magiri. Okay. If any case okowin, iso ni nyarwa ngaya. Yes. Dhi bedo governor. Mano Kisumo dhi bedo county sadi, governor sadi. Gini wach ni chose Professor Nyang' Nyong'o. Weri gi wach. Nyarwa ngaya. Kweli. Idhi ketho kura nyarwa ngaya. Idhi ketho kura na aiye. Haya. Koro ndiwa wene ango. Senator Dongo Dong Senator Otero Suba. Don't go stretch, ndiwa nyalo yudo anything. Speaker. Mike Muchabo John Dewa nyaka mi women rep. Koro akene bani somo post mara Mika Ibiti Sogola. Yes. No wacho nango. Nitie ilongo ni election dispute tribunal. Okay, mano board mochung ne winjo mur mag jochung. Yes. No nyiso johera mage wabed gi kwe. Relax. Relax walemo. Wasetero mur marwa. Wariti duoko midhi gol kod National Elections Board. Yes. Adieri makende en kod adieri ni dhi miye ticket. No semyo ben interim. Unyalo mae. Koro giruni. Osemoke kendo liel anomondi makoyo MC Kakamega Spadito safu goto ngiso. Podi medo neno chenro mar Osemoke kendo liel anomondi makoyo MC Kakamega Spadito safu goto. Uda bando miya wach. An gi ote. In gi ote. Nyocha wadhi Corona Market. Mano Boot Stadium. Yes. Aha. Mine no orairi. Mama moro machwe. Ana wuon. Omondi makoyo. Yes. Miyo moro orira. Owacho ni bwana jama cha athone. Okanindi. Miya na. Ogi wacho rabenye ni to ichalo chingato. Kibuye onge min ngato. Onge chingato. Iwinjo kibuye ka. Onge koso corona. Onge nyar ngato. Kibuye koso corona. Corona Market iluongo ni Corona Wholesale. Omiyo koro ikri. Aikra nango. Ber ni chako roko kodi. Osemoke kendo liel anomondi makoyo MC Kakamega Spadito safu goto ngiso. Woda bandu. Yes. Wadwani wakal gode gaore. Wamwong kor gwenge wadhi nyaka county ma Siaya. Yes. Ilongo ni county 041. Ilongo ni county mar His Excellency. Yes. Cornelius Amoth. Rasanga. Wodi chief. Nyakwar jabelo ma wodi chief. Ngate no gore piny. Kut ko chogo. Kora penjo. Dr. Kut Ochogo. Yes. Utime nade alego Osonga. No atimo nominations. Jopiny dwaro gango. ODM kotimo nomination. Machine kwamo. Nwachako go kwa saboro. ODM did the due diligence. Iwinjo kizungu mawacho. Due diligence or subject candidates to a process mar nomination. Good. Yes. You were about due diligence. Okay. Ngama nyoto tumwero. Mokongo alego Osonga. Ngama nyoto tumwero. Kut. Anje winyo manade kut. Daktari kut. Daktari Ochogo. Kut. Daktari Ochogo. Magavana benendose. Magavana boendose ni mane candidate na. Yes. Kora penjorani ya. Okay. Samuel Atandi. Milionge side mera. Wacho ni okay. Honorable. Samuel Atandi. Yes. AKA Milionge side mera. No yombo namo. Algorithm. Universal suffrage. Iwi yo machine. Machine tima. Igo esiaya. To kweno na roho. Angomo mi machine ni machine ni favor MPs. MCS of the dollar yacht. Okay. Ada wacho ni ediri makende. Yes. Kikugura jo party. Baba dwaro jo maloyo. Mano is one. Yes. Gerald Otieno Kajwang mapambano no wacho gini kendo pod wawere ko kale videos mano weyo. Fidelity to the party. Loyalty. Kinyo lineup mane opange Siaya gi party. Yes. Majo jopinye moyiero. Samuel Atandi Hon. Yes. Milionge Sadmira. Dr. Gideon Ochanda Bondo. Jaonyasa. Okay. Gimomiyo jobondo no koyero Andiwo chamo thing kichumo to voters ni wadhi donjo ni andiwo nyocho timo campaign gi kala papla ko biro Kisumu mae capital mar Nyanza. Obiro bilo gire moro matindo dok Bondo ere makosa ang'amo nu yiere Kinyasa no mondo yiere Kinyasa no idwa ket CDF koso no mi sita moro no thiano kae e wang book ni we kuru themo wa
andiwo mwai onge gok ng'ato. Iwinjo oyudo kule. Kidwa chung in bende chami 4,000 gur posta mari chami makamu girio chame haya jomuchiemo to aye Torieda yes direct ticket Dr. Tienda Molo odizao game yes Elisha Odhiambo Oraro Akuba okay Okoraro Akuba okay Elisha Odhiambo Akuba yes Uloyombo Dr. Jalango no uluoko wadgi marehemu bwana koro kae makoro weche libele matek waduokie board back to you in studio yes Dr. Jalango midiwo nosemakwa nengi ground kendo en gi point yes anyalo dok ne matin en gi point ka stronghold ne akala nigi kura di moingo 1000 yes abich okogo kura ufra state voters nyaka saa 11 odhiambo to koth bochwe imagine ni koth ochwe akala jo violence be no mark jo violence anaparonia I think daktari okubali matokeo iwinjo apenji yes to ye wak okwadwa suku Raila dhika hotel gimanya kinge anyalo yie matokeo yes kanitiere fairness in the whole process it was fair Jolego dakne nganye chief campaigner mare yes yalo township ward ka ubeto sani por nie utanda mar midekre that was wrong mano ne makosa agent ne ubeto ne mano nyalo bedo fair na election do nigi soko makmana ni ugenya dak ugenya iwinjo kuonde go te dak no bede gi violence okay yes at the end of the day dhiang' ye duong wadhi mienyo bicho dhiang' ye duong deyo to siachu out of MCS Tema County Selimasia yes. Adimo dok adek mane democracy mane machine manamo Osemoke kendo liel anamo ni makoyo MC Jaka Kamega Spalito safu goto miso bandu wodugo Kisumo kama ten yes stage kacha chuny stage mane chuny kuch adui nyang mane longo ni honorable Seth Ochieng Kanga ka nyinga riyo go kete sentence achiel yes adui nyang lokene Kisumo enemy crocodile mano wuod Kisumo gitiende yes okilke maloka Joshua Odhiambo Nyamwele nopuonjo nago mokalo ba dongo jakano ai ni mawuoyi makata kinyo platform no dhume Kisungu kikipande kiparo no wacho Kisungu maleo gi grammatical do you understand the devolution iwinjo oko wach kan anyone kan anyone do you wacho Kisungu we are here we will stand with prof koro stage kanyo gimoro chotimore mok berna osiepna moro ywak nyaka sani done wane Pasaka yes dong wacho ni yawa an kaka woodmin atim na minwa shopping moro matin dongo donjo quick mart kanyo super kanyo mano iluongo ni wach no make toilet lead by a lot iluongo ni sauti ya mkulima otimo shopping yes ong'iewo sukari gik Pasaka iluongo ni package moro matindo biro mar 10 kg ni yes mano Pasaka min manyaka madh chai chako ng'iewo salad kgs salad sani inyalo kata nengo ne tek marach aya ochako ng'iewo sabun miti ariyo ochako ng'iewo mor wich min manyaka bende wiche wiremo yes nice and lovely.com mano pesa di 265 bob ochako ng'iewo nyanya ka wanye min wach ka nie gweng' cha ng'iewo nyanya mar 100 bob nyako chiedi ochako ng'iewo ne matumbo kilo riyo pesa di matumbo sani beche ni malo kilo gimoro 150 kama kila riyo gimoro 300 ena helu wacho matumbo onge anything bwana penjo mer ochako ng'iewo mena gorogoro ariyo ochako ng'iewo kitungu mar 50 yes ochako ng'iewo cabbage ariyo 100 Jose pod mogni drum head kaeto dongo dhidho mtoka mondo dhi koro dhi dalo dhi cham Pasaka gi madhi mondo mi kodonjo to donge katon ywa bade okwalo shopping stage jo Kisumo jogo kwalo shopping te
Mano ne stage mane? Utimo ne umoro no. kama machalo kama na. Stage ka era wuok. Nyaki specify. Era wuok. Mano ngama ne dhi Busia. Mano ngwen gi gigo. Jo era wuok jo modimbore. No. Penj marin. No. Hey. Omiyo sama ji nie pasa kama. Yes. No, wadewe uru ratiro mag jomoko. Piny tek. Especially yuto tek. Especially Kisumbwa ka. To katek ikwala everything to sala tiduoko. Otimamo. Ni omera hata adhi gi ngano lakini sala taye duoko. Osemoke. Kendo liel. Anong'oni makoyo. MC Kakamega Spandita Safugotonis. Koro terwa national. Yes. The United Democratic iluongo nango Alliance. United Democratic Alliance. Adwa ni underline democratic. Gigimomiyo. Onge bwana. Nominations not him. Yes. ODM notimo Maru, nchotimo Siaya, nchotimo Homa Bay. Notimo Migori. Yeah, no Busia. Congratulations Busia, notimo Busia, notimo maber. Otuoma wonya nini? Wonya lego. Wonyongesa. Wonya lego. Wonyongesa. Yes. Wonya lego mane. Dong mini ginya lego. Ginya lego. To won ginya kanyo. Otuoma dongo owad gi Raila. Ikiaga gini. We don't just teach certificates. Okay. Orange Democratic Movement. United Democratic Alliance. Yes. Underline the word democracy. Kanyama no the maber. Orange. Orange was so democratic and machinically. You know, orange machine. Machine party. Imanyaka wawachi wuda bandu. UDA. Wawachi gima sani piny wero. Dojo piny e juma ni duto. Juma maneno nyorumo niye. Yes. Kinyo picha maduong UDA notemo keto focus mare nikech ne gitimo nominations odiochieng' adi achiel e kone duto mag piny Kenya. Nitiere bigwigs mano yombi, joting dai mag jalop jatend piny owacho mano yombi, inyalo kwanogi. Caleb Kositan. Yes. Mano right hand man. Ne dwaro ticket mar UDA Uasin. Oyombe gokinyi, tingeni mane right hand man mare. To accept defeat. O accept no yombe. Mano chalo ga ODM Junet. Mano chalo ga ODM ka. Junet Mohammed. Ok ne yombi, ok bi yombi, ok nyal yombi. Isaac Mwaura. Baba no se konyo kore moyanyo baba. Oyombi ruiru ka. Moko ngo dhoge nino maya. Bang'e dogo yie. Oyo. Kata ncha pogo wheelbarrow. Ncha loko geche. Ncha konyo mine ng'ada lote chiro. Oyomba. Yes. Kericho ka. Charles Keter. Former CS man devolution. Immediate former. Oyombo kinyi mang'ech gojana matin maen lecturer. Yes. Dr. Chris Mutai. Bomet. Njo wacho ka Dr. Chris Mutai mochi gone rambe ka. Igone rambe e campaign. Jopinyo magone rambe. Jopinyo gone rambe. Oyombo gokinyi. Bomet. Toto miya uru number Toto. Nyako matin ma jagni 20 gi ang'wen. My name is Toto. Oyombo Laktar Joyce Korir. Yes, Korir you are. Gima nomora mogik ni mheshimiwa maduong' man gi dhorangaye Wilson Sosion ni ywak no mae. Anadwa number women rep ma Bomet incoming women rep. Wanyalo chako da kanyalo puonje. Dongin gi dhako. Okrach devolution. I think it is high time parties of mijo matindo ratich gi. Yeah, let us give youth a chance mondo prove ni wageno youth. Wami youth a chance mondo begin bende ging'ene gin jotelo makawuono kod kiny. Omiyo pochgi pak ne UDA no settle the pace egolo picha ni un democratic katu bedun bende un kod ng'ik ni makoni kod kocha. Kopim kod marwa ni. But ODM bene ber. ODM ume no temo ni. Youth babu owino. Osemoke. Kendo liel. Anong'oni makoyo. MC Kakamega Spandita Safugotonis. Koro wuoda bandu. Nyochu modho fuel. Umodho fuel ne. Umiyo wuotho gi tiendwa. Wateno pikni tok ndara bath ndara. Yes. Mtokni oninde petrol stations. Kuparo ni no nyalowa. Yes. Gima nyaka nyisi. Kisumbwa ka. Aye winjo okudho tangi mara piko. Okudho tangi matangi iweni tangi okudhi mewe man 2500 cc. Okudhi. Gima kuru biera go. Umedo no fuel. Yes. Sani kiromo gija moncho okudho tangi gi okudho gi dhogi
malembi yudo barore yewe ni ngato ni koro ni lembi oyienyo oyo mano en mana kudho tangi okudho 1 week ang'o no medo no bei mar fuel. First of all, I start with the Joapiko nyocho hinyore. Iwinjo nyoche mago gi ng'ad license, insurance, iwinjo Joapiko hinyore. Mafuta be sani oidho. Iwinjo bech ndiga sani be odhi malo. Nitie jomoya apiko dok ndiga. Jogi no serikal no chuno ni nyaka med bech mafuta mondo koro gikele. Sani onge jamming petrol station. Onge jamming. Joapiko wacho ni afadhali gikele kata gimedo nengo to gikel nwago. Joapiko nyocha hinyore. Koro eru medo nengo. Ingeni imedo nyoja piny ma mju wuotho ka mocho ngiono ke akanya ka town and 50 bob. Sano made up to almost 100. Joapiko ko medo nengo to Jakom. His Excellency. Yes. The 5th. Kinemo ka ingeni ka nchi wuoyo. Ni fuel dok king. Yes. Todok. No wacho ni jamano mano kwelo cha owe presidential decree. Beno we. Donc Sonko doesn't even respect the president. President osegolo presidential decree ni kama no kwelo cha owe free. Inti golo alofu mia. Moko monya gipenyri. Should be arrested. Ngani no kwelo nango. No onge go. Ngaji. Yes. Koro nego be ni ko kwelo gima Sonko timo nego be ni puoyo. No. I agree with Sonko or me no. Motimo ne shopping. But it is respecting the presidential decree. Kababo se exercise presidential decree. Or release that man unconditionally. I think we must do you nyakawatiki sheria. Baba nego benit tetera here. Miguna bewe yanyo baba ukus mafuta. Baba uso gas. Iwinjo onge kumange niyo di petrol station macha mar baba. Miguna wewa mos gigi di losi. Dongwan ki mafuta nyakachika. Osemoke kendo lie. Anomoni wakoyo. MC Kakamega Spanito safu goto miso. What bando? Ang'o mi uyuago password? Joma be uwolo wa. Iwinjo. Poduri to password. Nitie gik moko adi ado wuoyo gi joma be. We uru kwayo wa password iwinjo. Marango. Wan jomo lony bwana. Okay. Tigi password mar simbi kineno ni password delay. Mar ariyo, jomo serem. Golwa uru posters. Ajuoge dwa tiyo gi polls. Who about jomo serem? An kama magodo giro mar odiamne. Yes. Baba twaeronde. Baba twaeronde. The 5th. The 5th. Yes. Why inde? Nitie joma kethoni. Ang'o mi wacho kama? Jomage. Osiepa moro no wacho gimoro ma very sensitive. Kendo gima winjore. Ni e party uni e giru mar odiamne. We thiano ne party. Okathian. Hold you. Awacho fact. Wacha gidekoram mijalendo. Okay. Gidekoram. Ka dimbora. Wacha giruni. I mean, ili party mane bwana. Okay. Akwa ng'uono. Yes. Embrace party. E party wani. Mawero ni. ODM wani. Apenji. Nyoto timo nomination ka. Yes. Konwa e polling station mane kata returning officer mane Siaya, Kisumbwa, Migori, Omabechwa. Ntika munu nyiso no ke total vote cast na energy. Iwinjo. The outcome is the most important thing. Iwinjo. Imagine no kwangia inya. Due process onge. The outcome no. Ema justify the means. Don't computer emagolo results kwa. Okinya wacho niyo. Oyombe gikura pa iwinjo. Kiserem tirem. Okay. Anan ngingur nikech kamae ward na. Yes. Iluongo na ward no ngisi. Kabondo East Ward. Ne wan gi jochung' mok tin auchiel. To ne nitiere front runners. Ajombuta ne Kasepol. Ma en kata banko semi Mheshimiwa Sir Charles Mondowere podo insist. Kendo podo report live from the ground. Ajombuta Musiefu. Oh no. Anyway, big independent word. That is the biggest scam. Iwinjo. That is the biggest scam in Nyanza sa. Biggest scam. Scam. Must be independent. One good way. Omera. Wati uni. Giwa chonia. Inok ding sakil mo setero igni go gi. Pati wanito berni. Omabechwa. Yes. MCS Pradek. Watero dala. Odok dala. Over 30 MCS. Your man impeach. So you are there. Maka jamu impeach no speaker. Speaker Pile. I think they Kani toncho kimora. Ungi right mari impeach a speaker kata mana governor kata mana CC ka okuti. To oversight. To oversight. It is not about being an MCA is not about impeaching the governor.
Timuru oversight mar Homabay. Yes, Homabay oto. Okay. Yes. Who about Siachu? Who about Homabay? Respect. Impeaching the governor, Lens. you have the energy. Lens. But doing oversight mar ensure ni Homabay County is up and running. Okay. At the end of the day, Yes. MCS working talk Maxim. Sani. Oyo. Get na news lendo. Oyo. Jojo Maya. Get na in the news. John talk Maxim. Ayo ni sani ilo so pesa ya kotosa. Koro giru maro diemne. Okay, inchen mana medo. Yes. And medo. Medo kwano. Plus. Okwanya ya usaba. Okwanya mama. Yes, saba ni orange house bwana. Kama Raila kama baba cha emano ko yao. Medo gilando. Riwo gilando. Modong kikipenjwa. Ngato nyiso manani no mera wan karwaka. Ena golo. Wagolo. Wamedo ngane. Wagolo. Nyadi dionge. Medo girewo. Yes. Osemoke. Kendo liel. Ano modi makoyo. MC je Kakamega spatito esa photo hizo.